Apani Kenya wadhi marach nikech ok wanyal bedo ni bang' yiero ka bang' yiero to wawuoyo duol matayo yiero. Bang' yiero ka bang' yiero duol matayo yiero nyaka wuo. Wasenene yiero mokalo gi koro sani be wanene. To ang'isi ni kata debed mana ni kweth mar Azimio la Umoja ema deyud telo. Kata mana Chebukati gi Lange do dhi e rutaya machon kapok kindegi oromo. Koro apani waseketore kamoro mar ni ok wan kod geno gi jokanyo mag IEBC nikech iketogi kacha kaluwore gi kweth moketogi. Samoro ji ariyo oket gi kwethni, samoro ji ariyo adek oket gi kwethni. Koro kweth madhi loyo jomoko ka nyaka hinyre. Sani dikoro iwinjo mana kisundo Chebukati gi ni un nudwa timo gima rach ndalo cha. Koro un koro wuoguru apisi kapok oromo dwe mar achiel. Kata mana richo mane gitimo 2017 mano miyo ng'ado ok oduoko. Dikoro sani Azimio de makoro sani dikoro ne thicho gi oko. To koro en mani koro notimore kamano makoro sani Kenya Kwanza makoro thicho jomoko ka oko.